Erokamano, ja neno mar LTN, agone Nyasaye erokamano, mochako loso thuolo monda abia wuoye kodie e studio ka, omiyo nyinga pokaloko, an mana Pastor Agustino Omedo, maja Kisumo Kogony, onyuola e gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Awuod jaduong' manosenindo Lucas Pius Yer, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa na iluongo ni Duond Warruok kod Chang, Vosh, sauti ya wokovu na uponyaji. Nairobi ka ayudora e gweng' Malakisama, e bwo Bishop Barak Odoro. Erokamano janeno, mana kaka wacho ni Nyasaye oloso thuolo mondo wachak wawuo ka. To kawuono wach madawuoye kata thuon wach madawuoye wacho ni Joma Ratego Omako. Kato kinyi sani minena ka nitiere ng'ama ne okonindo. Manena ka sani kamibete no nikech nitie ng'ama ratego omako. Ratego en yechien. To kawuono nitiere jal moro makelo ka mabiro lamo kudi Nyasaye. Omiyo kapok idhi mbele, adwa ni kului mondo weche duto wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, erokamano Nyasach nditi, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut, mondo injili madhi yalo, kata weche madhi puonjo, olok ngimane kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni semiye winjo e nying Yesu majawar. Janeno erokamano ni Nyasaye. Wach makawuono adwa wuoye wacho ni Joma Ratego Omako. Awacho ni ratego en jachien. To nitiere ng'ama nena ka sani kamibete no mama, jaduong' kamibete no kata kijana kata nyathi manyako manena sani, adwa ni weya ni gimitimo tibedie mos matin, mondo wach mayalo ka ni kik kali, nikech jomoko sepouza wach Nyasaye. To kisomo muma mar Isaya 55 kare 6, wacho ni dwaru Ruoth Nyasaye kapod kinde nitie minyalo yudego. Adier yuagne uru kapod en machiegni. Tiende ni kama sio sasa ni sasa hivi. Omiyo kaminena ka adwa ni kawe thuolo ni matin mondo wach madwa yalo ka kik bai. Ang'eni kamibetie no mama, kamibetie no jaduong', kata kijana, ng'ata manena kasani, nitie kamibetie no, kata kama neno kichung'e no. Nitiere ratego momaki. Ing'eni ratego ok ng'i kata ni in age mane. Ratego be ok ojali gi mwanduni. Ratego be ok ng'i teko mari ma in go katich. Ratego mako ng'ata. Omiyo kaminena ni nitiere ng'ama ratego mako. Okinyi makawuono ni ta awuoro Nyasaye makelo ka madona wuoye gi ng'ato. Mawinjo ka wacho ni pastor ane maratego maka. Tiende niya, onyalo mako ng'ato gi tuo, mano ratego. Ratego nyalo maki ni ok iyud tich, mano ratego. Onyalo mako ng'ato ni ok ting' nyathi, mano ratego. Onyalo donje ot ni kwe, mano nitie oketho, mano ratego omako. Onyalo maki ni ok iyud dhako, ok inyal bedo gi dichuo, owandi ok inyal dhi maber, wich bar, mano ng'ama ratego mako. To kawuono mama madwa somo, adwa na som kodi Isaya 49 kare 24. Tiende ni Isaya 49 verse 24. Adwa na wuoye gi ng'ama ratego mako. Nikech ng'ama nena kasani nitie ng'ama no konindo tieno. Nikech ratego make e yo moro machielo kata machielo. Tan kamonda wach ni bede ne mos. Waya negi metemo nikech akelo Yesu kingi. Adongi gano si plasaro sule maro kinyi. En kende, enema en gira tero mar ketho Joma Ratego Omako. En kende. Ratego komako to kata churi ok nyal golo. Kata chigi ok nyal golo. Kata nyapini menyuol ok nyal golo. Kata wadu ok nyal golo. To Yesu kende, jal manoponwa e musalaba, mowacho norumo te. En kende ma en gi ratiro mar ketho teko mar ratego, Joma Omako. Adwaro dhi kodi Isaya. Isaya no wacho niya,
Isaya 49 verse 24 wacho niya, bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires ng'at ma joma kwiny otwe. Mana wach matindo kamano. Andiko lero niya, bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires ng'at ma joma kwiny otwe. Wawuoyo gi joma ratego mako. Wawuoyo gi ng'ama ng'at ma kwiny otwe. Ng'at ma kwiny no en jachien. Ratego en jachien. To kawuono akelo Yesu. En kende enema en gi teko mar ketho teko mar ng'ama ratego mako. Akeni ng'ato be winjo kinyi ma kawuono ni. Wach ma simple kende ni bende dima ng'at maratego joma osemako. Nikech nitiere joma nena kasani okinyi ka maratego mako gi tuo. Osetemo gosiptende te chango onge. Ing'eni mano ratego omaki. Samoro en wich bar mokrum. Isemuonyo ne pen killer. Onge breakthrough. Mano ratego maki mar wich bar. Samoro mako ng'ato ka. Onyalo maki gi tuo mar asma. Iluongo na ponga. Ini inel. Imuonyo yath pile. Ing'eni mano ratego maki. Ratego yaye. Wawuoyo gi joma ratego mako. To nitiere ng'at achiel kende manigi teko mar ketho kido mar ratego mako. Samoro maki en tuo sukari. Tini muonyo yath. Ineno ka onge gima dhi mbele. Mano ng'ama ratego mako. Samoro maki gi tuo mar pressure. Oketi. In koro sane iyiero chiemo mana michamo. Mani ng'eni ratego. To kawuono winjo ka Yesu ni ka. Andiko lero niya, bende dima ng'at maratego joma osemako, koso dires ng'at ma joma kwiny otwe. To winji gima Muma wacho 25 wacho niya, an Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Adoni winja maber, ok an Pastor Omedo. Andiko lero niya, an Ruoth Nyasaye to adwoko niya. Joma otwe nogol kata kuom ng'at maratego, kendo joma omaki nores kata kuom ng'at makiny. Tiende niya, kata ratego nosemaki gi tuo. Ma ine setemo nyaka go siptende. Dwoko tamore. Ne kaka ratego sani omako piny ngima. Omako gi tuo miluongo ni corona. Onego yawuoyi kaachiel gi nyiri. Jodongo kaachiel gi mon. Mano ratego momako piny ngima. To winje gima Ruoth Nyasaye dwoko. Pako Yesu simba. Ruoth Nyasaye to dwoko niya, an Ruoth Nyasaye to adwoko niya, jomo twe nogol kata kuom ng'at maratego, kendo jomo maki nores kata kuom ng'at makiny. Tiende ni teko Nyasaye ni Ruoth Nyasaye odwoko. Iwinjo, awuoyo gi ng'ama ratego nomako ni ok nyal bedo mangima. An Ruoth Nyasaye to adwoko niya, jomo twe nogol kata kuom ng'at maratego. Akeni ng'at mane mawinja kama wacho ni pastor, ane maratego kita piny. Kata osetem go siptendo tamore, ratego maka. Umene chieng' moro mako mama moro. Ubiro ira en gi tuo mar asma. Ung'ise ni pastor anamuonyo yath pile kinyi gotieno. Nang'ise ni mano ratego. Kang'ise ni kawuono nitiere jal mabiro lamo go kodi ka. En kende ene mane gi ratiro mar ketho teko mar ng'at maratego mako. Omiyo nalamo ne mama ni Nyasaye, ma Nyasaye ochange, ma mama ni otimo neno. Akeni ng'ato be winja ka maratego mako. Onyalo mako ng'ato. Nukendo rukwero rumuluongo ni mana ne sweet darling. Ratego tino mako kwe ok nyal beti. Eot kate dala. Higa ka higa unu dhao. Juma ka juma unu goru. Mano ratego. Okurome dhok pile. January to December uno kurome dhok. To ne kaka nukendo rukweru. Ingeni mano ng'ama ratego mako. Awuoyo ot moro maratego mako sani. Ta duoko nitie. Samoro keto ng'ato. Dichuo ni the sitting room. Dichuo ni the bedroom to dhako ni the sitting room. Ratego koro keto gipogore.
Chonto negi nindo together. Ingeni manonga Maratego Omako. Hawe Joma Ratego Omako. Ngato nenda kasani ukinyi mwache dini pastor. Ane makare Ratego Omaka. Toka uno Yesu duokone ya. Jomo maki no resi. Kendo jomo tue no gony. Akeni ngato bewinya mwache dini pastor. Ane Maratego Omaka. Toka una kino Yesu kingi. Usipla saru sulimaro kinyi. Haluiga ni chieng jamondo. En kende ene maenige teko. Marketo teko Maratego Omako. Nenga Maratego Omako. Omako chuori. Nindo kopile. Kue onge. Man yonge kue. Itemo tokine breakthrough. Iwacho ni jawadwa. Anaromo gango. To kataka neno jirani. Gin chuore. Endi chuore duogo chon. Kino duogo mapema. To ana kia gimana timore. Mara nindo nyaka oko. Iwinjo mama. Kawuone biro lamo kodi Nyasaye. Nikech Ratego Omako ni dichuo. To nitiere jal moro ka. Engi teko mar ketho. Teko ratego. Akeni ngato be winja kasane. Omera samoro nyalo mako. Omako Ratego Omako otomoro kuyo kinyal beti. Kuye maro kunyal rome dok. To kawuono Nyasaye obiro ka mondo timie gimoro e ono ka. Omako chuori kodonje ot. Ingeni mon moko chuogi ger kapino matindo. Ni chuo kodonjo to mich kapaka. To kadi chuo onge eko nyalo nyiero. Ingeni mano ratego. Ino kinyalo nyiero gi chuori. Mon moko ti nyalo nyiero go, jomoko bi nyalo nyiero. To ka chuori odonjo to kinyalo nyiero nikech Ratego Omako odni. Wawuoye nying Yesu. Jal kende ma en gi ratiro mar ketho. Joma Ratego Omako. Omero nyalo maki. Onyalo maki ok ni chuo kendo nyalo mako dhako moro. Ilelo. Moke muonyri. Omiyo chuori duogo moleo nikech ilelo. Ongeni kangu duogo chon. Hey, to lelo ichaka. To kawuono mano ratego mar lelo. Kawuono nyalo gonyo mama moro mawacho ni pastor ane Maratego Omaka. Omiyo kumaki to kawuono ndiko lero niya. Ruoth Nyasaye to aduoko niya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makiny. Wayale Yesu simba. Osiep Lazaro. Jal manigi teko mar ketho Joma Ratego Omako. Akeni ngato be winja mawacho ni pastor ane Maratego Omaka. Omako mama moro omako nyako moro sane. Manena ka sane. Otame ni ukonya dhi tedo. Ngama penje nyinge onge. Na nyaka jolupni osedhi tedo te. Ine midong dala ukanyo. Iloko to mama uchamo. Ingeni Maratego. Mama upaki na tino nyapena. Bana nyuole wuoi. Mama ni okongeo ni ratege momaki. Tan kamonda wachni. Ni Ruoth Nyasaye duokone ya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nogony. Akeni ngato be winja mawacho ni pastor ane Maratego Omaka. Omera Ratego Omaki. Omaki mar wuoth. Kawuoni tedo ka. Kinyi tedo ka. Kawuono inchi Kisumo. Kini inchi Ugis. Orucha inchi Kinube. Orucha inchi Kano. Omaki ratego mar wuoth. Iwinjo gima timi en ratego. Emomaki. Majango wete koda nyemene. To kawuono kelo Yesu rabi. Onyalo mako nyarwegi moro. Makata ni jaber. Awinjo ka ji wacho ni jaber ja ola. Umera ne in figure 8. Ratego duogi nyaka figure 2.2. Gino ongo tamore. Kawuono wuoye Yesu kingi. Osiep Lazaro. Jal manigi teko mar ketho kido mane Joma Ratego Omako. Kata ng'ama penji onge. Ratego nyalo maki. No teri kori wuotho kinyal yudo ng'ama kendi. Mi wacho ni jowada ng'oma timore ber mi jaber. Ingeni Ratego kia kata ber mari. Ratego kia. Okia kata tiji. Dogi nyalo bedo gi tich to Ratego Omaki ni okinyal bedo gi dichuo. Mano Ratego. Wacho ni chieng' moro anyiewo lo moro agedie. Nikech ni nyuoth Ratego nomaki. Mi wuotho mi nyuolo nyithindo 4 ng'ato ka ng'ato gi wuodgi. Chuo 2 ni kanyo to nyiri 2 ni kanyo. Iwacho ni wanyiewe lo pa. Mondo chieng' moro
nyithindo ariyo machuogi ne yud kama gede. Ng'ama nowacho ing'eni mano ratego. To kawuono kelo Yesu Simba. En kende man gi ratiro mar ketho kido kata teko mar ratego. Samoro nyalo maki. Iwacho ni an jowado tinda manyo de chuo bende de tinda manyonde. Omena tindo terie. Omi jal manyiero mana gi yuothe. Eri penja ni sabo pastor to jal manyiero gi yuothe no chalo nade. Ing'ado nyalo mimbasi wuonu. Terele kege ma pe noru mote jene ni jaduong. Kawacho mano kumbasi ni. Iwacho ni an wayude ng'at moro kamoro machieng' moro ne bi eika. Ng'ama no wacho ni nikech maratego. To kawuono kelo Yesu Simba. Osiepla saro sule maro kinyi. Aluonga ni chieng' jamondo. En kende ema en gi ratiro mar ketho kido mar Ratego Omako. Chieng' moro ng'ato biro ira. Nyako moro biro ira. Ong'isa ni pastor. Ane mar Ratego Omako. Okanyal kenda. An gi nyithindo 4. Wuonegi opogore. To nang'ise ni mama. Nyasachwa nigi teko mar ketho kido mar Ratego Omako. Nang'isi na biro lamo kod Nyasach polo. Nyasaye mawach no ken dhano madoriambi. Be oken wuod dhano manolokre. Duoko noyudore. Nikech ndiko wache 25 niya. An ruoth Nyasaye to aduoko niya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at make. Akani ng'ato be winja kasane. Mawacha dier ni pastor. Weche me yalo dier. Ane mar Ratego Omako. Mama katinene e kom mibeteno. Kijana katinene e kom mibeteno. Jaduong katinene e kom mibeteno. Nitiere gin mar Ratego Omako mokete ngimani. To kawuono biro lamo kodi jakondo mola. Awuoro chieng' moro. Mama moro timona neno ni pastor. Anayie itime nenda. Erokamano ne mama Lilian. Manong'isa ni pastor tim nenda. Ratego Omako nyara. Nok nyal yudo tich. Omiyo seche mawuoyo kodi ni. Nyasaye notimo ne nyare hono kendo nie pinje maoko. Mama no yie ne pastor tim nenda. Kata kawuono Nyasaye nyalo timo. Aijalishi. Akeni ng'ama wacho dir pastor ane mar Ratego Omako. Onyalo maki ni ok yud tich. In gi certificate. Samoro somo in gi degree. Ratego Omako ni ok nyalo yudo tich. To kawuono ndiko lero ni ya anu Nyasaye taduoko okan pastor Omedo. Samoro nyalo maki. Omaki ni ok nyalo bedo gi tich. Ratego Omako duoko onge isewuotho ok nyalre. To kawuono we awuoyo gi ng'ato mawacho ni pastor ane mar Ratego Omako. To kawuono kelo Yesu Rabi. Osiepla saro ni ka. En kende en man gi ratiro. Samoro nyalo mako ng'ato. In kidhi manyo tich. Ing'isi ni hakuna kazi. Ing'isi ni rudi kesho. Ing'eni mar Ratego Omako ni ok nyal bedo gi tich. To kawuono akelo Yesu. Samoro nyalo maki. Itich kanyo. Indiko ji to inok ndiki. Igane from January to December. Indiko ji. To in kama department ma inti. Kata kama ndiki onge. Ingeni mano ng'ama Ratego Omako. Ni ok nyal ndiki. Ini bila bela casual. Igine luoro casual. To kawuono we awach nie. Andiko lero ni ya. Aruoth Nyasaye to aduoko ni ya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at mar Ratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at make. Awuoro Nyasaye. Andiko lero niya. Bende ni ma ng'at mar Ratego jomosemako. Awuoyo gi joma Ratego nomako. Mana ma ng'at makwiny notweyo. Tawacho ni kawuono duoko yudore. Samoro Ratego nyalo maki. Oketi nyaka tich mane ok isomo. Ing'eni mano Ratego. Otami ni ok inyal bedo godo. Mano Ratego. Kati somo. Oteri e tich mane ok isomo. Iwacho ni mano ni bora kazi. Bora maisha endelee. Ng'ama nowacho to in gi certificate. In gi degree. Ing'eni mano Ratego momaki. To kawuono ndiko lero niya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at mar Ratego.
Kendo joma omaki nores kata kuom ng'at makeny. Akia ni ng'ato be winjo mawacho ni pastor, ane maratego omaka. Omiyo erokamano ne min Lilian manalamo go Nyasaye. Karatego nomake ni ok onyal yudo tich. Omiyo sechegi ene pinje maoko. Kare nyalore. Onge gima tek matamo Nyasaye. Samoro mako ng'ato manena kasani. Omako nyako moro kata lala moro ni ok nyal tingo nyathi. Osemadho yath. Jal moro wise ni pastor, we kata madho yath. Anasemadho 80 liters. Duoko onge. Owacho ni wado tinda temondi. Ratego make ni ok nyal tingo nyathi. To kawuono nyalore. Samoro se wuotho i dakteche. Gynecologist. Mago dakteche madongo mosomo imine. To duoko pod tamore. Mano ratego. Samoro mako mama moro nena kasani. No timne nyako operation kech no wachine ni tube block. Okonyal tingo nyathi. Nyaka timne operation. Mano no tem. Pod tamore. Nikech ratego. Samoro se wuotho. Osetemo ratego make ni okonyal tingo. Samoro tingo to kodo chopo dweche adek to ratego golo yieno. Wawuoye ratego yaye. To wawuoye Yesu simba. Osiepla sano sule mar okinyi. Iwinjo mama chieng' moro mako mama more mumaka. Miluongo ni Ana. Omedo tamo Ana. Andiko to nokolero ni Ana noseteko igni adi. To chieng' moro Ana wacho ni yaoda oroma. Wamanye jadolo. Wamanye Yesu rabi. Awinjo ni ane maen gi ratiro mar ketho kido Joma Ratego Omako. Omiyo Ana nomanyo Nyasaye. To noromo gi Yesu. Jal mawacho niya, an Ruoth Nyasaye to aduoko niya, jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo joma omaki nores kata kuom ng'at makeny. Omiyo nochuno Ana. Nodhi omanyo Yesu. Jal manoketho jal mane ratego omako kuome. Omiyo chieng' moro omako Sara. Ochuano Sara nyaka higni 90. Hey, age is just a number. Ochuano Sara nyaka higni 90. Omere japuonj limo Sara, limo Ibrahim. Oyudo ka Ibrahim yweyo e tie yien miluongo ni Mamre. Ka chieng' ke chame. Ibrahim gi Sara timo tim moro. Hey, awuoyo gi Joma Ratego Omako. To sama joka nowuoyo, Nyasaye nowuoyo, Yesu nowuoyo. Wacho ni winjo Sara gi Ibrahim. Abiro duogo iru. Higa makama. Dwe mabiro. To nanduang' ka Sara chiegi osemako ich. Mochalo negi lek ma Sara nyiero. Akia ni ng'ato be winja. Ma wacho ni pastor ane maratego maka. To muma wacho niya. Yesu duoko niya. An Ruoth Nyasaye to aduoko niya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Iwinjo mama. Ibiro tingo nyathi e yor ono. Awuoyo gi Joma Ratego Omako. Omedo nyalo mako kijana moro. Eno kendo to mono weya. Ingeni bado ratego. Odagi ni ok nyal bedo gi ng'etni. Chieng' moro ng'ato miya nyiero ne. Ondiko ni ingeni mon ni dhako en were. En gi were mar wecho. Ni koro kano we wuon. To dhi owe min. To we owetene gi nyiminene. Ni to koro in ang'o ma moni weyi. Ingeni mano kumuma, mano Satan. Were mane wecho. Andiko to wacha die ni dhako wuon gebe. To dhi opadore kuom chuor. To gibedo ringruok achiel. To ok ni en gi were mar wecho. Mano Satan. Koro ne kanyo ni nyaka wede chuo. Kano we min gi wuon. Kawuono nyalore. Andiko lero niya. To an Ruoth Nyasaye to aduoko niya. Jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Otamo kijana moro ok nyal kendo mondo weya. To kawuono akelo Yesu kingi. Ng'at ma nigi teko mar ketho kido ma jachien noketo. To kawuono nyalore. Samoro maki kijana. Ipango. Mondo mi yude geti mondo mi ikendi. Iwacho ni igani top kal. Igani top kal. Kawuono Nyasaye. Kawuono winjo ko biro timo.
Ondiko lero niya, Aruoth Nyasaye to aduoko niya, jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Samoro ng'ako ng'ato, kong'o, ma ok rume dala, omako chuori, nindo nyaka oko. Iga January to December, en kong'o, jochiende ma kong'o make. Omaki ratego mar kong'o. Mama moro onge kwe kasani. Onene ko wacho ni ne pas, samoro mako dala moro. Yawuoyi gi nyiri mer te. Ingeni bado ratego momako dala moro mar kong'o. Ni inka ok ibadh koge dala no tito no bi kodi. Ng'ama no wacho. Mano ratego to kawuono Ruoth Nyasaye duoko niya, Ruoth Nyasaye to aduoko niya, jomomaki noresi. Samoro mako ng'ato kanena kasani, ok onyal bedo gi ot dala. Mano ratego. No nyiewo nyaka mabati. Musumal ni piny. Ratego make ni ok onyal gedo. To kawuono Yesu nitie. Samoro mako jaduong' moro kanena kasani, ok onyal golo dala. To nyigi osepong', osedhi tedo. Yawuoyi bende osenyombo, osekendo, dwa gedo, kaka jaduong' ni gedi. Ng'eni mano ratego. To kawuono Nyasaye duoko niya, jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Samoro mako mama moro ka. Chuori ok nyal tero dhok daleu. Geno noserumo. Ng'eni mano ratego. Samoro mako mama moro ka. Nyingi osepong'. Moseyudo chuo. Chuo gi dwa biro nyombo. To kakoro ine ma pok onyuomi. Bi ng'eni mano ratego. To Ruoth Nyasaye duoko niya, Ruoth Nyasaye to aduoko niya, jomotwe nogol kata kuom ng'at maratego. Kendo jomomaki nores kata kuom ng'at makeny. Omera ratego nyalo donjo jakiwandi. Ni chak ma tolwar, ni chak ma tolwar, ni chak ma tolwar. Mano ratego. Omera tino ketie gope. Ratego mar gope. In ng'ama kata kokawo gopi to ok duokni. Samoro in gi gope ma ok rum. Mano ratego. To ndiko lero niya, Ruoth Nyasaye to aduoko niya, jomomaki nores kata kuom ng'at makiny. Kendo jomotwe nogony kata kuom ng'at maratego mako. Adwa dhi kodi ndiko mar Isaya 61 mondo alam kodi Nyasaye. Nikech awinjo ka saikore. Odwa gonyo ng'ate studio ka. Isaya 61 karachiel. Wacho moro. Adwa dhi kodi ndiko mar 2 mondo alam kodi Nyasaye. Isaya 61 karachiel wacho niya, Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, nikech Ruoth Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ne jomodhier. Owacho niya, oseora mondo akwe chuny jogo maneno masira. Bende aol ne jomomaki ni koro gin thuolo, kendo aol ne jomotwe ni koro konygi. Awuoyo gi joma ratego mako. Isaya noneno wachni. Isaya 61 wacho ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, nikech oseyiera mowira oora studio ka mondo ayal wach maber ne jomotwe. Awach ne jomomaki ni koro gin thuolo, kendo awach ne jomotwe ni koro gonygi kuom ratego. Akia ng'ama be winja kata en tuo ma jachien odagi nowacho ni ok nyal chamo. Kawuono Nyasaye oseora ni koro in thuolo. Kata en kwe mar ot, Nyasaye oseora ni koro in thuolo. Kata en ot nyathi ma nok inyal ting'o, Nyasaye oseora ka ni koro in thuolo. Joma ratego mako. Kata en tije ma nok inyal beto. Kata en kend, dhako misemanyo higni mathoth ok inyal yudo, Nyasaye ora ka ni koro in thuolo. Kata bende en ohala mano lwar piny, Nyasaye ora ka ni koro in thuolo. Nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Oseikore ka studio ka. Adwa nalame gi ng'ato mawacho ni pastor, ane maratego osemaka, ane maratego osesanda, ane maratego osetamia kwe. Ok anyal bedo gi kwe oda. Kata bende kom kama kaneni Nyasache loch. Pastor winjo gimoro ka Nyasaye dhi time ngimana. Omiyo wene gimitimo mama, wene gimitimo jaduong'. Kinyalo mako timite make, kinyalo gocho gi penyetego. Nikech andiko lero niya, Nyasachwa bade ok chiek, be ite okodino. Mamone timoni, wene gimitimo. Kului mondo walam kodi Nyasaye. Kinyalo mako timite make, wene gimitimo. Nikech Nyasaye wacho niya, okan dhano madalokra, be okan dhano madariambe. Kawuono kasi wacho natimo, tatimo. Nyasache loch. Ero kamano wuoro maler. Akaw jaduong' ne akete lweti.
Akao mama ni kete lweti. Ne mama ma dwa fundo ni. Ne jal mane dwa madho somne. Ni Ratego no make. Ne kijana ni Nyasaye. Ne nyako ni rwedhe ngima. Ni teko gi loch ni lweti. Japuonj dhiye kama entie. Itim ne ono gi ranyisi. Igol teko mag mudho mag Satan. Jochiende mano chwado lwete. Mano ramo Ratego mano chwado ni ok nyal. Japuonj tawinjo kiwacho ni duto nyalore. Ero kamano ne ngimane. Alamo kan gi yie ni setimone. E nying Yesu majawar. Ero kamano janeno. Mana kaka wacho. Ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumo Kogony. Gweng miluongo ni Kogony. Buto Korogonda School. Ajalo mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Ji osekao nambana moyudo konyruok en piny ka. Benda bro we nigo monde kawe. Ji oseyudo jal moro nena kayalo kaka yalo ni. No kawa yie momulo TV mano yudo gima dwaro. Kata in bende, just take my number, then call me. Abiro lamo kodi Nyasaye. And 0726 84 39 41. 0726 84 39 41. Machielo and 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kao kamano, Nyasaye kwe mundu gwedhi kendo umi. God bless you.